Weche manyien ademba. Joriemb ndege mag Kenya Airways koro dhi dok e tich bang' doho golo chik mondo mi gitiek ng'anyo ma gisebedo ka gidhi godo nyime kuom ndalo 4. Jafwambo marwa Edwin Okoth osebedo kaluonwa ywaruok e kind joriemb ndekego kaachiel kod kambi mar Kenya Airways ma gikone ne ochopo gi nyaka e nyim doho. Bang' ng'anyo ma osekelo achiedh nade ne jowuoth kod kambi mar Kenya Airways, doho koro chiko joriemb ndeke mag KQ mondo dog e tich. Jang'ad bura Ana Mwaure manoluongo joriemb ndekego e doho ne ong'ado ni nyaka gimonde tich chieng' tich adek ma ok gibare. The respondent members, and especially the Kenya Airways pilots, will resume their duties as pilots by 6 a.m. on 9th November 2022 unconditional. Doho kata kamano ne okogolo kum ne joriemb ndekego kuom ketho mar dhi nyime kod ng'anyo kata bed ni doho ne ong'ado ni kik ng'any tarik 31 dwe mar 10 higani. The applicants KQ to allow the pilots to perform their duties without harassing them or intimidating them, and especially by not taking any disciplinary action against any of them pending the hearing and determination of these suits. Kenya Airways bende koro chik ni mondo kik kum joriemb ndekego e yo moro amora. Ka doho bende koro wacho ni nyaka gimany yore mamoko mag keto winjruok mapiyo. Okang' ma okil mar kambino John Ohaga puoyo. We hope to see the flights back in the air, and then the pilots can engage with the airline, the CEO, the various ministers, and reach a solution that does justice to both. So all we ask the judge to do is to let the pilots obey the court order, which was issued on 31st October, which barred them from going on strike. As things stand now, the strike is unprotected. It is an illegal strike. And that's the point that we were making to the judge. Ne okinde mag joriemb ndekego bedo ni koro doho donjore ywaruok mane medo ridore kind Kenya Airways kod joriemb ndekego koro kelo geno ni winjruok biro yudore mapiyo. And I believe the management and our clients shall come up with a rota, which I think they are going to share with the members of the media later today. That's not for us, but for now we are very hopeful that the negotiations that will be court supervised are going to yield fruit. Okindego bende wacho ni koro joriemb ndekego mano ng'anyo kod okumba mawuok kuom doho mabiro geng'o tend Kenya Airways chako miyo gi kum kaluwore kod ng'anyo ma kambino wacho ni osekelo ne lal mathoth. And we are grateful to the court that the court has resoundingly declared that the part of intimidation that the Kenya Airlines had taken against them must cease, and acts a court order that Kenya Airways will not partake further intimidation of the pilots. Dok e tich mar joriemb ndekego koro en fuong'ruok ne jowuoth kod jotim ohala ma osebet kod achiedh nade kuom ndalo 4 ka kambi mar Kenya Airways bende koro nyalo geng'o lal mane omendo yudo ka omanyo ne jowuoth yore mamoko mag wuoth kod kuonde dak e kinde ma ndekegi ne omoko. Kata bed ni doho koro ng'ado ne jotije mag Kenya Airways kata joriemb ndekegi koro nyaka dog e tich, biro kawo winjruok makare kind jotijego kod Kenya Airways mondo kambino dog e yorege makare mag timo ohala. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi.